onegi bie class. Erokamano ahinya. Lisa, kurka kori ochalnade ma wacho ni nitie gik mathoth ahinya mantie kama onego bed ni walose, to kata kiwacho ni en mbui. Mbui ni sani nitie jok moko matiyo kode e yo maber gi jogo mok ti kode e yo moro mok ber ahinya. Ikine mantie sani mbui mane ma itiyo godo, isewinjo kata isekadhe achiedh nade mage e weche gi mag tiyo gi mbui kanya kirango kaka rocho ratiro. Kaka nyinga kendo Lisa Wanyande. An awinjo kaka wetena uloso kae. Ang'en mano gik magikale. No mentally abe advocate mar mental health. To mbui kae anabe sebedo victim, but macha to nen ng'at mosiepna to ng'e ahinya ni kagima en kod ng'ama luwa, en stalker. Nen gosiepe kod joka madake kama some oluwa koro rango gik matimo go picha to orona. Mano ng'ama sani en celebrity, one of celebrity mani Kenya kae jok mong'ere. To nonge kaka nyalo konyra. Momiyo bayudo nyaka accident. Ok anyal explain kaka na hinyo wiya. Wacha kia gima notimre. Wacha nyalo parapara nitie jok manoluwa chien to kadonje ot to kamane kaka na adhiwa blackout. Mano banka iseno picha ni koket kumoro mbui kose yo machana. Oro na o text e WhatsApp ongisa ni kokitimo kaka yoro na picha mani no dendi abro timo kamae. Kokitimo kama abro timo kamae. In koringen an sebedo involved in modeling. Kora understand modeling kibedo nyiri mawuotho e runway gi. Wan ga kod challenges mang'eny na sane mbui. Ng'ato nyalo kawo picha ni achiel to kano kata be director manager ogo share kod jogi te. Seche moko nyalo go picha koro mi challenge mar niya kokitimo kamae ikitimi threat. Mano mokwongo na ni WhatsApp, lakini nabiro anokaluor. Onge gima luoro. Wach kata kokete mbui gigoya kaka idwaro. Discriminate kata cyberbullying. Anokaluoro. Anyalo explain myself. Mane kaka ngi confidence. Kopenja na momiyo gini ni kamae okaluoro gi. Bedo scammed asebedo scammed. Kwanza yo mar tich. Namanyo tich mano last year. To tich manatimo an coordinated kod match fiber gik moko mag internet gi mang'eny. To chieng' mane tich ok chung'. Ne nitie ng'at moro mano refer kuom tich moro e company moro. To ng'ani ne persistent ma ong'isa ni orna details meki, aoro ni ID, aoro ni nyaka certificate. Aoro ni nyaka papers ma idwaro mag tich, good conduct ang'o. Bang' seche matin kaka dakika 30 ong'isa ni gigi te wase scan e computer, waneno ni gigi ogin original magi edit. Koro gimwatimo onego ior pesa moro wach kampuni sani ok nyal yie ting'e ni in candidate midwaro e kampuni ka. Ng'ani no persist ahinya. Ong'isa ni adware nyaka kod gik moko, kadi, access card, ID mag tich, koro ne gaorne pesa. Kano chopo sameno gaorne pesa, nadaoro wach nadwaro tijcha. Tijcha ne pesa mang'eny. Ne go chule 70,000. Ne tijno ne ber. To adhiba bedo piny, nadwaro 3,000 mondi. Aore til mondo losna ID makini gokinyi ka dhi Westlands obro miya tijcha. Abo dhiro yudo jogo e room kamoro. Kana oro ne pesa. Anto na oro before consulting, ng'en gigo nego bed consultant. Na oro ne 3,000 cha. Ng'ano no dhi block nyaka WhatsApp. Odhi oloko nyaka namba no koro kudonji. Koro ka penjo ji jok mane wan kod moneno tijni ke advertise. Ng'ato ng'isa ni an Lisa Mos, an ng'ano ng'ene no siepna to ng'ano nga kama ne nga scam wiyo will ng'isi. Koro neno ni machane ng'ama nang'e mano siepna mang'eyo mano refer kuome, koro gichal ni gitiyo karachiel. Gino no hinya omiya kanindo gotieno paro details ni ka share kuom ng'acha. Gika mag kata mpesa seche moko nyalo hack mpesa nocha ne kod gik moko ma ng'ato nyalo hack KRA pin mari to golo mpesa, golo gik moko e bank. Koro nan worried bacho anyalo dhi report kata ka dhi report kuom ng'ano. Gimoro the same otimre no siepna no wonde online ni okochulo TV bro mi 50 inch kochulo pesa matin moko mag mkopo gi gik moko electric mag mkopo gi. Onyisa ni kogolo pesa matin kaka 8,000 ibro kelne TV king within 48 hours.
woini no ka oil for 18,000 bo oroni ngat mokia oromo ngani Facebook adier jog kirango kaka ngani oketo gike Facebook adier ochal ngama tiyo kampuni no adier ochal ngama tiyo kod LG ochal ngama tiyo kod Samsung kampuni ma Samsung oroko nyaka suit bolera ahinya boko ngisi gini anatiyo kama tibo winjo to wi osipna no winje angina tango docha ngise ni anjok mura ko suit boka ero gaida ero tokne jo suit ana sabiro yini anjok mura ko suit ahinya ngeni jog gin ga scammers nyaka bedi ngama ler ngama jako nyaka bedi ngama ler to gitiyo kod mbui eyo mabe yo wach mbui migi access mangeny mar information marwa seche moko monyalo create online wa register gik moko kan wadwaro online business online tije gik mangeny mano kaka gijogi yudo access magi kamano koro kanye mano siepra no wonde pesa kano se oro pesa jogi no loko namba alafu gingise kogo namba no ede nyako mumako nyako no ngise kati ngis police ngi ma police brutimo asedi mono badi to jogo no sim ino sim koro wachre ni chalore ni jok matiyo gi mbui marach chali ngite coordination kata gi police kata gi security forces ma protect gi wach ngato ka dingisi kamano mano manisha en kod protection mo above kamano iwacho ni en nga mutudore en nga mungere ongere ahinya gin mathoth